kalo parono kata rem kale duto wabro manyo ni mana kae Ramogi TV. Kwa dhi mbele eni jokanyo e sekta mag fwambo oseotim mar geto kendo temo thiro ratich jofwambo kod ute fwambo mathurka kokale weche maibayo kod jotelo mag piny owacho. Jokanyo e sekta no ochawo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom golo dhok manyiso achaya na jofwambo kod ute fwambo ka koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto okaw kata ndawa mawinjore na jatelo no. Jafwambo mar George Bati miyo waler. Seche manok bang' jatend migawo mar ohala Moses Kuria bwogo mar biro riembo e tich apisas mag bede migepe mag piny owacho mabiro timo ohala kod od fwambo mar Nation Media Group kaluwore kod maling'ling mag mibadhi ma itudo godo moko kuom apisas madito mag piny owacho magisebedo ka gilieko. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media. Ujihesabu kwa nyumbani. Riwruok mar jofwambo KUJ, duol mar fwambo e pacho ka MCK kod riwruok mar weg ute fwambo ochayo weche mamoko kuom jotelo mag piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka golo ka gigeto godo ute mag fwambo kod jofwambo ma pacho ka. Kokale ute margi mochwoe kogno kod jagoro maduong' mar KUJ Eriko Duor, ginyiso jatend migawo mar ohala Moses Kuria mondo yaw pache kendo ng'e ni en jatelo ma ok owinjo okelne piny Kenya wich kuot. KUJ bende okwayo jatend piny mondo kaw ndamo ne jotelo makwodo wi Kenya ka gisingo ni ute fwambo pod biro medo bedo kata ka Moses Kuria orume weche mag siasa. Wach Kuria no bende odiro kuoyo wang' weg ute mag fwambo ma oko ni ute fwambo ritie bwo chike kendo Moses Kuria nyaka chiw luor ne chike manokwong'ore mar rito. Weg ute fwambo bende oko ni jofwambo ni kod ting' mar menyo sirkal kendo nyiso jopiny gik matimore kendo onge ng'ata mabiro umo dhogi. Gikoni chiko yiene bede migepe mag ji giwegi kod mag piny owacho timo ohala kod ute mag fwambo kaluwore kod chike kendo ni en wich kuot ni jatend migawo nyalo bwogo kumo jotend bede migepe matimo ohala kod ute mag fwambo. Gikwayo duol mar fwambo e pacho ka MCK mondo non Moses Kuria kendo ni jatend piny William Ruto nyaka koro donjre wachno. Duol mar fwambo e pacho ka e ote margi okoni tim mar bwogo jofwambo kod ute fwambo yo moramora thiro ratich tij fwambo kendo ni weche Kuria ok ni kare gi lemo momako. MCK oseyo Kuria kuom temo thuo jopiny kod ute fwambo kokale weche mag ohala kendo ne odhi ataro mar kidieny mar 6 mag chike ma pacho ka majiwo bidhruok mar jotelo. Gikoni ute fwambo nyaka mi thuolo mar timo tijgi kendo ni ute fwambo pod dhi nyime menyo gigo ma piny owacho timo. E kinde no od fwambo mar Nation ma weche Kuria go ne geto oseyo weche jatend migawo no ka gikoni gi kiasigu ma Moses Kuria nego kodgi. Gitudo weche Kuria gi dok chien ka gisingo bende mar medo menyo joma nie telo kaluwore kod chike mag ute mag fwambo. Od fwambo no bende dwaro mondo Moses Kuria okwagi ng'uono ewi dhok manyo golo manyisa chaya kendo thiro ratich oganda. Ka giyango weche mag timo ohala kod orak e pacho ka, duol mochung' ne kedo kod mibadhi ACC oyango ni chike oketi makare ka kitimo ohala kod kaka ichiwo orak maonge kum moramora mibiro kaw ne ng'ata kata bad migawo moramora mar piny owacho moluwore gi chik e timo lendo mage. Seyo ma piny owacho mar Kenya Kwanza diro ni ute mag fwambo ok ochakore sani. Bang' lendo mar doho manoyango William Ruto kaka jaloch yiero mokalo, twak ne mokwongo kod ute mag fwambo ne onyiso ni weche mag yiero pod nie chunye. Mr. President, my name is Brenda Wanga from Citizen TV. And how is my good friend Leto, by the way? E kinde nyasi margi mar madaraka mokwongo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otudo ute fwambo kod temo thiro tij jatend piny ka jatend piny bende nyocha nomedo tudo ute mag fwambo kod weche madhi nyime piny owacho mare ka otudo gi yiero maduong' mokalo. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda which is being enabled by the press, and we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. The media has spun huge propaganda. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost. But surely they should move on. I mean, the election is over. Penjo en ni ang'o ma piny owacho luoro kuom gik ma jofwambo menyo mondo jopiny obede kod ng'eyo. George Bati, Ramogi TV.